Kokalo yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono winjo kanyo ote kaachiel kod paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny. Odoyo widi aneno ka ing'iya tibuonyo. Ng'ato bende openjo kanyo ni rowere mane owuok Mombasa kaachiel kod Kakamega gin bende Gachagua ema ooro kata kweth mapingo piny owacho. Ah, wirito penjo no kabisa. Nitie gimoro miluongo ni copycat. Donge ineno ka oganda na niendi moko matin be iyudo kodonje gini ni gini margi to ok margi. Gito sama ne gitimo margi joka ni ok odonje. Koro joma donje go bende to Kenya guno Mombasa kuno be joge jo Gachagua go nitie ok gionge ging'eny kuno kabisa kendo ginya kata yiero ng'atgi. To adwa ni mondo wawach kama. Piny machalo Kenya mantie katiba maber kaka nitie ni mantie chike emomiyo ayie gi ng'ama oloso kanyo miluongo ni Shem Otho. Ruth nyathi Ochieng be wuoyoga maber kabisa. Onge chieng' mane asebire ka mok asomo gimondiko. To ng'anyo e piny mantie chike mabeyo kaka Kenya gi sheria maber mane ji nogore ne mosechwere remo. Pod koro wachak wawe chike mane wachwere remo wadok chwero remo e yore ma chike ka otim. Nyoro kane owach ni sirikal noloro stations, ji noringo dhi e court nok odhi e ndara. Ere sama udhi e court gi sama udhi e ndara? To seche musedhi e court te to court tiyo. Mokwongo ji dhiga e ndara ka giwuok ka ni gidhi timo rapar. Ka gichopo e ndara to the song is Ruto must go. Gidhi ni gidhi timo rapar to gidwaro mana thuolo ma gidhi giwer go Ruto must go e ndara. Gini jaluo ma ok nyal neno en aena ng'ama nigi fuwo mar kodhi nikech gini anybody can see kata ng'ama ok riek. Gik ka giwacho ok gitim ka gisechopo kucho to giwero wer moro. To be gimomiyo gichako dhi e ndara ing'e ni ne ji odhi e ndara ni mondo ogol kipengee moro e finance bill. Kosegol gikoni bill no mondo owit te. Kosewiti gikoni Ruto must go. Ni mano ni be pod ng'ato ok nene ni ng'ani ibiro konye nang'o kata ka in. Nikech ok gine rieko jogi gini dwaro ng'ama nyalo ng'iyo pach ng'ato kata dendi kama kong'iyo to koni body language ni wacho ni ng'ama rach to neno anena. Koro wawe kiko station ka jomoko nitie mang'anyo ma gigi momiyo ging'anyo waseneno. Wawe ging'any mondo wang'i kuma gibiro gike. To ko wan be wa support gi to chieng' mwa support gi tibiro gurwa kanyo achiel ni gini ne ok marwa, gini ne marwa ne ok maru. Nyoro nyoro eko nyiswa ka ni wan waonge shares e sirikal. Sani to wiwa osewil gi mano. Warito ni wakony gi ng'anyo gikaw sirikal mondo gibi koro ginyiswa ni nitie shares. Waaye uru e weche manono. Awinjo ka nyako maloso koa Easter, Kisumu cha. iluonge ni Easter. Easter, sorry, Easter. Awinjo ni ok gidwa noluonge ni nyako. Ni pesa ema onge momiyo ji nyaka ng'any. An ok ang'eyo ni sirikal onego bed ni ema keto pesa e ofuke ji te. To pesa nochako bedo maonge gi sirikal masani ni. Wawe keto jomoko galowa e weche manono. Ni gimoro amora ma giwacho to wawinjo. Ji nigi chandruok e Kenya. Gineno joma nobiro e ng'anyo ka te. Joka kinono gi matin ahinya man gi tich ma odhi ochame mshahara. Omiyo kigolo ng'ato ni dhier ne momiyo idwa nodhi e ndara. Joma dhi e ndara ibiro yudo ka ng'eny kabisa. Sana sana kisenyisogi ni polis be aseboyo, onge gima biro ting'ou. Gibiro dhi e ndara ma kata Yesu ma wuod Nyasaye ma Kristo emiketo nobed president. To ka kech oinge to obiro dhi e ndara. To kejeno be ok Yesu ne mokelo. To adwa ni mondo anyisu ni to ng'anyo ma koro wakasore go sani ma gimoro amora mathin ji dhi e ndara ni. Eto dak notimre chon ndalo mane Uhuru president gi Kibaki. Nyalo bedo ni gini owuok kanye gi sani. Nikech Ineno odega ndalo- kwa ineno ng'iyo ndalo telo mar Kibaki. jatend piny Kenya Ndalo William Kibaki. Ruto ema waseneno ng'anyo mathoth ahinya. Ndalo Kibaki Michuki mane minister mar internal security nowuok monyiso ji te including the media ni if you rattle a snake prepare to be bitten. Nothiano molo opok awinjo thiano bila cha e sirikal masani. To Michuki no order ni mondo Kikuyu mane gore gi Masai Masai ma en osupuchago go bunde kata ka giringo kendo nogogi ka giringo ma TV nonyisowa. Omiyo sani endi igalowa nikech wiwa wil piyo. To bende awinjo kowachi e news moro ka ni governors opuoyo kwe mane nitie. Aba yie kode kabisa. To mano ok oromo. Kaka governors ma kaluo mayudo dongruok moloyo ji te e sirikandni mano opuoyo dongruok mokel nyaka giwuok gikwed koso kwe e ng'anyo mancho wachnwa ni dhi bedo ng'anyo mamuol. Nyaka gikwedi wacha wacha ni puoyo gi pakono is not enough. Wajumbe mane joluo oyiero to ineno kaka dongruok biro e piny luo onego wuog oko makwed gigi nikech dhok mang'eny ema piny winjo to waweyo joka wuoyo mang'eny malowa wa jomoyie ne sirikal tiyono maber. Dwa ni mondo wan be wawuog mondo winj duondwa. To mar ariyo, ji ohero ga kelo gimoro sama idhi kone gi wach ng'anyo ni ng'anyo rach, kelo tho mang'eny, to nyisi ni ng'eyo ng'anyo en ratiro marwa. Katiba oyie, Article 37. Katiba ne ok oketo gino kanyo ni en sport ma kiwinjo ka fuondeni ojony tidhi timo ng'anyo, kiwinjo ka dendi ojony tidhi timo ng'anyo. Nyaka bed gima duong' minyalo mana losi gi ng'anyo. To gima inyalo los gi court, wadhi e court. Gima inyalo los gi katiba, wa petition mondo katiba no oti. To dhi adhiya e ng'anyo ni iwinjo ka fuondeni ojony, kata ni nitie ng'ato e sirkal mokidwar midwa noriembi, to ng'ano to chik nitie miriembe go e tich. Chik no pok itiyogo nikech ing'e ni chik no dhi protect. Ing'e ni kodhi ji odhi e yiero tidhi yiere. Koro in idwa gole gi oko mar chik e yor ng'anyo. To moloyo to adwa nanyiso ogandana. Youth ywak kabisa e konde piny gi konde piny. Ni tije onge. Gidwa ni sirkal okonygi omigi tich. Adwa nanyis jomosomo nyaka mokosomo, mariek gi mok riek, ni tich ng'ama ndike ji mokwongo en jo ohala, private sector. Koka modong' sirkal ndiko. To in emidhi e ng'anyo, ituro dukni 10 moromo ndiko ji 200. Uwang'o nyaka mwandu ji. Idhi ujiro tich kanye? Ichalo ng'ama dwaro pi maler, tidhi ng'anyo e aora iduwo pi. Waayie uru e timbe moko maricho ma ok kel dongruok. Dwa ni mondo kwadhi ng'anyo, to en gima wasetemo nyaka chik otamore losonwa. To kendo en gima duong' ma kok olosnwa, to dhi kelo chandruok mang'eny molo mwadhi yudo e ng'anyo. To dhi e ng'anyo ni rapar kende ema udhi timo mar joma otho higa mokalo. To ji to osetho e Kenya kaka kedo ne gik madongo molo mano. Ni to raparni miyo ji moko chako tho 7. Raparni miyo ji moko 400 dhi osiptal. Raparni miyo wawang'o yo. Raparni miyo wamuko dukni. Rapar kende. Ai, Wabed joma riek. Wawinjo ne Easter.